TV ka wadhi ane sigana moro ka ema Walter Nyambaga ni anyuola mar mane en jalweny Hezekiah Ochuka koro wuok oko ka dwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ongima. Ochuka ne odonjne e kind kweth mane otemo loko sirikal mar mosenindo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola nolero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' kane obila mag okwach kich ochopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane origingo mariko kidi ranyisi ni giiko wuodgino ni mar ripot ne ochopo negi ni Ochuka ne osede. Penjo to koro en niya, en kanye? Dibendi ne onege, ne otho athoya, koso pod ongima? Walter Nyambaga miwa ler ni matut. E gweng' Manyakach Koguta e kaunti ma Kisumu, lwasi okwe kata kamano kwe mar lwasi opong' kod luoro mathoth e chuny familia mar Ochuka. Ne iluonge ni Hezekiah Ochuka Rabala. To bende ne nitie nying mane iluonge go ni Awuor Onani. E dal Robert Akuro pimonwa gima familia osekale higni 37 nyaka sani. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni no negi adier. Bang' Ochuka ne somo Lucky Primary kod Kabete kendo sudo nyaka Mirogi. Ochuka anyuonde fononwa ni en ng'at mohero wach Nyasaye kendo jadwen mangita gidel. Nosomo Naki, osomo Kabete Primary School, then secondary school otimo Mirogi. Ne odhi Loka, ma nonyiswa ni ne odhi for further training mar jolweny. Noketo wach Nyasaye malo kabisa kendo nolemo gi din mar SDA. Ochuka ne ok jasiasa kata matin, kata obedo ni nohero tuke manyiso kaka jotelo mag siasa ne loso. Noloso orengo mar to gi noloso ga nyaruga aina mag mane Moi wuothogo ka. To onyisowa kaka jasiasa sana sana Akumu Dennis. Nonyisowa yo ma Akumu negogo siasa. Hezekiah wachore ne ochopo kuom ner mare kendo konye manyo tich. Anyuola mare ne obedo kod mor mar gweyo odheru mar dhier ni wuodgi odonje lweny kendo mano ne nyalo reso gi malach. Kano manyo tich to ne nitie nergi mane luongo ni Oila Dimo. Oila Dimo ne en inspector of police and notiyo Mombasa. Koro Ochuka nodhi lime kuno modak kode. And iwacho ni sama ne oyudo tich, noyudo kowuok ir nergi kanodhi temo kinyalo kawe lweny kane kawo jolweny. Ochuka ne ok wiyo wil kod pacho kendo kopogore kod matin mioro, barupe bende ne ondiko ne familia. Kane en Loka to nitie kaka nondiko ne dana, to address manitiyo godo ne en mar Ndori BC Primary School. Koro by that time kane isomo barupe parade to isomo marwa to iyudo no Loka, to ne wamor kabisa. Tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 e kar seche mag onyango kane familia nie puodho kendo ridho bando, lendo mar loko loch nopilore negi kokale Nyakalondo. Wananchi, under these circumstances, our armed forces have headed the people's call to liberate our country once again from the forces of oppression and exploitation in order to restore liberty. Lendo mane oweyogi kod buok e kind jo Kenya mamoko. Kata kamano ne ok ging'eyo ni wuodgi Hezekiah Ochuka ne wacho sejuko. It was on a Sunday morning. Ne an gi dana mamino Ochuka gi familia wa. Ne anyalo paro by that time ne wadhi ridho bando e puodho. To ne wawinjo kolandi ni olok sirkal mar
mar President Moi. Kane wawinjo kamano, to kuongo ne wang'eyo ang'eya ni nen nikech nilando ni noloke gi jolweny, jo Kenya Air Force. Ane wang'eyo ni achiel kuom jowa to tiyo gi jo Kenya Air Force. But onge gima nobiro e mind mar family mangima ni Ochuka ema ne cool leader. Kaka ndalo ne medo lwar kendo nying mar Ochuka ne medo nyiedhore, ni en achiel kuom jogo mitudo kod loko loch, anyuola ne koro medo yudo kuyo matamre gi nono. Kane days medo dhi, to waneno ka nyinge ochako appear e gazette ni en ema no lead the coup. Wuon Ochuka Enoch Akuro yie ne medo ludore kendo ne owuok dhi foro wach wuode Hezekiah Ochuka, mane koro wachore ni en achiel kuom jolweny 11 mane onegi kitudo kod temo loko loch mar Moi. Jo dala no buok kabisa. And diere no anyalo paro babawa Enoch Akuro nowuok kadhi Nairobi, ka koro ji ne dhi identify jolweny manonegi, nikech babawa nopimonwa ot mane gidonje mane gimanye body mar Ochuka gini manone pok ong'ere ni oringo dhi Tanzania. Ne gimenyo to giyudo jolweny moko to koting'o bunde kamano gimenye iye kanyo ero, ma finally noduogo wach ni Ochuka is not among jomotho. But sama nowuok ka to wach mane wacho ka ni Ochuka gini onegi, then finally ema wacho wuok ni gine joma noringo goteyo kumu gidhi Tanzania. Robert konwa ni Hezekiah ne odunyo ng'wech kendo bute piny libamba ma Tanzania kod jolweny mamoko moting'o achiel kuomgi oteya kumu, kama ne gimake bura e doho mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe kaka jogo moringo thuchegi, ka ema lich nochako makogie. Sama nidwa ni duog-gi ne nitiere bura bende mane gimako Tanzania kocha, seeking for asylum. Bas e bura no kane giyalo to wach nowuok ni jo Tanzania okwer ni ok duog-gi. Ochuka ne oduogo nyaka jela Makamiti. Buch Ochuka ne ochakore kendo ka ema nodonjne kod ketho mar temo loko loch. The first people mane dhi nene e prison committee nokwongo mention joma nodwaro. Enoch Akuro nodhi, nitie nyamin Ochuka mane luongo ni Mary Adhiambo nodhi, oluongo gi dana magidhi. Baba wato nodhi kende, but dawa to gi Mary to gi moro bende machielo iluongo ni Linet Owira, magi joma ne odhi. Kalure ni muya mar ndach Ochuka ne koro chako gwenyore, ni mar kata nene jela bende koro ne ok yot. Weche nochako fung'ore ni Ochuka kanyakla kod lange onegi bang' ne ng'adnegi buch twech. Tok ka giseduogo to ne oyale under court martial. To gima nyalo paro ni lawyer mane yalo ne Ochuka ne en Honorable Wetangula, masani speaker mar parliament, ma kes no ng'ade ni he was to be hanged. Koro kanyo ema 1987 kawa winjo wacho biro rumors ni Ochuka gini onegi. Ne wach no lit kabisa. And anyalo paro kaka ji ne ywak dala kaendi, relatives ne biro, ji ywak. Kinde mane ywak ometne dala kendo chenro mag timo negi ik ne ochaki kaka chike mag luo dwaro, gimoro ne otimore mane omako dhogi nyaka kawuono. Sirikal nochopo kendo kayo ji, kendo sirikal noweyogi kod wach achiel ma pod chando chunygi nyaka kawuono. By the time mane ji ochako ywak no, ema CIDs no biro mo pongo dala, and ne gipenjo gimomiyo ji ywak. To ne dawa gini nowacho ni waywago wuodwa nikech wawinjo ni Ochuka gini osenegi. Ne giwacho ni gipenjo ng'ama nokelo wachno, to because jowa ne owinjo wachno rumorsly, ne giwacho ni ok gidwar ji mondo gather in our family ma ji noke. Koro gima ne giwacho ka gidok ni ka gine mag chiemoro gikelonwa wach ni Ochuka nonegi,
ma okel lepe ma waneno eka wabiro timo gik mane wanyalo timo. To penjo mane manie chunygi? According to our Luo customary law, ka ng'ato tho to nitie gik ma family onego tim, kata otho mana oko to body ne ok okel dala, to nitiere gik monego beni ni familia timo. Up to now, wan wabeda e dala waka ka we believe no chuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing. Familia nowacho ni ka Ochuka ne onegi, to daber ka onyis familia ni ne oter ringre kama nade. Nikech kata kidhiye sel, to nitie gigi mindiko, gik mane iweyo. En gige manondiko, gimora mora mane en godo, olal nyaka sani, onge kata chiel. Kata mana wawinjo ga rumors ni kong'adni buch nek to kia kinegi to lepi onego mi jodalau, iduogo gigi ne jodalau. But mare to okoduogi. Min Ochuka chieng' moro achiel ne ong'ado wach mar muomore kama ne jatend piny machon Daniel Arap Moi ne chope, ma en Nyakach Girls, kendo chome kod wach kopenjo Moi kama nyathine Ochuka ne nitiere. Kata kamano Min Ochuka nonyono chuk mar lot maliet. Koro no tho ka gino lit ne, but mane lit ahinya ne en dana. Moi, President Moi, no biro Nyakach Girls. Koro chieng' no wacho no odhi face President Moi direct, odhi penje kuma wuode nitie. Dhi nodhi mochopo, but no konyal chopo ir President Moi. Security guard no dire moko chopo. Anyuola penjo ni to marang'o okil mar Ochuka ma ikineno ne en Moses Wetangula pok ne owuok oko mar koneg familia e gino mane Ochuka owachone. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Wetangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owacho ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia bang'e. Nyaka sane anyuola wacho ni pod girito mondo sirikal obiro migi wach mogik ewi tho mar Ochuka koponi ongima kata magoro ne oselal kode. Gima duong' mane wagombo winjo mokwongo en confirmation about his death. Walter Nyambaga, Ramogi TV.